Koyo. Erogamana nyabati. Ne oganda luo duto. Amor kodu kendo aimo. Right. Aya, 10-point agenda nika. Ene mon kod ratil. Kor jopiny koso gina weche mag siasa. Nikech ji kore ni yiero mag 2027. Kendo king'iyo sani yamb siasa kaka ringo en ni ing'iyo ni yo mane mabiro tero jok mage 2027 mar giyud duoko maluwore kod wachgi. Duoko en loyo yiero maduong'. Moko wacho ni en ni sirikal masani nyaka dhi dala. Jomanie sirikal masani bende kone girie otielo mar ariyo kendo nyaka ginuoye kendo. Okango king'iyo the 10-point agenda. Nikech e kinde machien ka achiel kuom gigo mabende imula ahinya gin weche mag chulo jok mane oyudore midhiero e kinde mag ng'anyo. In iwuon ibede ng'anyo nyaka iluongo ni mar sufuria movement mane ji rwako sufuria kako gudu e wigi mondo giyud fungruok mar ngima. Kendo fungruok mar ngima ni bende en achiel kuom gima ne 10-point agenda gino mulo. Motelo kapok ne do ncha nobedo kod weche ewi weche mag chudo gi ni bedo achiel kuom jogo manogwel e aput mane dhi ng'iyo kaka ichulo oganda mano yudore midhiero mag ng'anyo kata midhiero mayudore ji tok yiero. Inyalo wacho ang'o e 10-point agenda gie sani kama entie? Erokamano Bati, aduoko erokamano maduong' kuom luogowa. Mokwongo, nyaka wang'e ni 10-point agenda ni noya kanye. 10-point agenda makolo wakere ratil kawuono ni. Yes. Magi weche jopiny. Gini weche ma ok rum, ma ok birumo, to ibiro los gi mana kaka wadhi. Kane Raila Amolo Odinga owinjore gi William Ruto, to ne gidhi ndiko obokeni. To giwacho ni gima jok piny dwaro ahinya. Kane wayae maandamano ma 2023, mane waketo sufuria e wiwa, mwawacho ni ting' pek turo jo Kenya. To 10-point agenda no biro bang'e ma jo Gen Z be nosedhi ndara. To 10-point agenda michako wachak mana kumiwecha. Yes. En adier ni an jakanyo no mar joma no dhiel ma ng'iyo weche mag chulo joma no ogogi magina, joma no tho, joma no hinyore. Do no se golo wach to wacho ni government nyaka koro comply. Government no se comply. Ni oka Ruto oseketo gazette notice manyien. Osekel panel kendo wase comply. Ma Kenya National Human Rights Commission osegolo notice. Gini gidhi loso framework to wan wadhi timo gimiluongo ni administrative process mar chudo. Kora kwajo waduto te mano hinyore, mano hiny, kani wang'atu otho, kani hinyori, to koro dhi mana Kenya National Human Rights Commission mondo iket nyingi kata gi documents midwaro mondo chudi. Nekech sirikal oseketo 2 billion. King'iyo 10-point agenda, Article 37, preservation and protection of human rights. No wachi ni gini koro nyaka chud joka. Nekech sirikal no seyie ni makosa notimore. Ka makosa notimore to chudo no kende ok nyisi ni koro idwoko ngima. En mana go mos ni makosa notimore to koro jogi koro gichako kanye. Nyithindo dhi sikul, ji dhi e biashara, jomoko onge kata joma koro chako kanyo. Kidhi mbele. Yes. To gini no wacho ni NADCO report. E NADCO report kacha bende ne antie technical committee. To NADCO report kacha no wacho ni nyaka koro warnyigi bane full implementation ni gi weche kate wadhi siro gi namo wadhi chop gi te nade. Mokwongo king'iyo NADCO report ne wakelo gi chike kata bills ochiko. Bills ochiko gi adek osekal koro gin chike. Ariyo nitie mediation committee. Ang'wen pod ing'iye parliament. To wachak ni mana kum adek mosekal ka. Sani wan gi commission luongo ni IEBC. IEBC en product mar NADCO. Koro king'iyo full implementation, tiende ni sirikal osetemo implementing NADCO report kokalo gi commission makoro wan go sani. Namba 2, nitiere bill miluongo ni Statutory Instruments Act. Kendo nitiere bill miluongo ni Ethics and Corruption Act makoro geng'o weche mibadhi mano bosekal. Koro nitie binde moko ma pon tiere parliament kacha, Opposition Leader Bill, Constitution of Kenya Amendment Bill 2023 gi mamoko. To kichaki biro Mosca, to gini ne wacho ni 10-point agenda, gimo miya sire. Yes. Weche makoro omakoro were. Ere kaka 10-point agenda ng'iyo weche mag rowere e yore mag tije. Yeah. Ruto no launch gimiluongo ni Nyota World Bank project.
makoro target rowere 840 maya e ward 1450 te imiyo siling 50 ng'ato ka ng'ato mondo gidhi gichak go ohala gichak go biashara. Mano gima duong' maonge pok notimore, to mana grant ok en kata loan. To kichak ing'iyo weche 10 point agenda ka tiwacho niya ere kaka wadhi geng'o mibadhi. Weche mag geng'o mibadhi, Parliament nokalo chik maluongo ni Conflict of Interest Act, makoro sani en chik tiende ni kijatich sirikal to ok inyal riwo weche gi ma personal to gi mag sirikal e weche mag mibadhi. Koro idhi wacho ni nitiyo biashara gi sirikal tichuli piyo moingo jomoko. Mano nosekal. Kendo nitiere gima luongo ni austerity measures, wastage. Sirikal ne bang'e ndalo mokalo cha ne ka ing'iewo mana mandas, mafua, tang'o to mtokni. To sani austerity measures osekel, koro onge ng'iewo mtokni mana mag police kende gi mag jolweny. Gik ogol te. To katieko nitiere gima iluongo ni economic inclusion, financial inclusion and health inclusion. Mondo meriwo ji tete obi kanyakla. 10 point agenda no lero ni progress mosetim cha economic inclusion to dhi nade, financial inclusion to dhi nade, to health inclusion. King'iyo joma ose register e SHA nigi problem matin, to joma ose donje iye million 29 koya kuom million 7. Tiende ni wan gi progress. Koro an katiko tawacho niya report ni en report maber, ten report ma pod dhi mbele, pok ok en final. Tiende ni gik ma wawacho gi biro dhi mbele kapod ijiwo gi to gitimore to gilokore to gitimore. Jopiny adwa kono joka nyanam, gima waneno ne jomoko biro ni gipingo report ni, ni giwacho ni report ni onge, ni report ni okti. To kisomo report ni malong'o to nyisowa niya waya kumoro, to wantie kumoro, to wantie kumwadhiye. Koro report ni ok ni en giko, report ni en waneyo wadhi to walose kaka sadhi. Nitiere changamoto mang'eny iye ka, to mago ko wariwore duto kaka joka nyanam gi jo Kenya mamoko to gi sirikal masani. An aduoko ne broad based erokamano ahinya, nikech broad based emomiyo kawuono owacho financial inclusion. Broad based emomiyo kawuono wan gi SHA makoro ji million 29 oriwone. To jorowere gi nyota cha obiro mana nikech broad based. Owe wuondre. Alright, ing'eni en wach maduong' ahinya nikech omulo